akelo nu puonj kendo puonj mar Ruoth Nyasaye kata obong'o nyakalaga. Waluonge ni obong'o nyakalaga en obong'o mabong'o gik madongo gi matindo. Obong'o nyakalaga nooro jaotena miluongo ni Yesu, nooro jaotene miluongo ni Muhammad. An kaka jaluo muislamu, wan jootewa motiyogo sani jaote Muhammad, jaote Muarabu, jaote ma tangaza dini ya Kiislamu. Wacho ni ya jaote wa Muhammad wacho ni ya jaote mar Bongo Nyakalaga, jaote mar Ruoth Nyasaye wacho ni ya the prophet said, whenever any one of you offer his prayer, he is speaking in private to his Lord. Sahih al-Bukhari Muslim. The Prophet ﷺ said, whenever any one of you offer his prayer, he is speaking in private to his Lord. Sahih al-Bukhari Muslim. Jaote mar Ruoth Nyasaye wacho ni ya ng'ata ng'ata malemo, ng'ata moro chunye, ng'ata mogolo sane mar lemo, olemo oloso gi obong'o nyakalaga, oloso gi kama oponde kata kama ok nyanene. Mano nyiso ni oloso gi Ruoth obong'o nyakalaga, Ruoth Nyasaye mondo konye. Ng'ata malemo kata ng'ata malamo Ruoth Nyasaye e pondone mondo Ruoth Nyasaye okonye. Iyude kitabu ne miluongo ni ya Sahih al-Bukhari Muslim. Kine ina jaluo monte kamoro amora, iwinjo ka ja-Islam wacho ni Sahih Bukhari Muslim, mano wacho ni ya Sahih Bukhari Muslim. Bukhari ni mtu, Sahih nyiso ni kitabu ne adiera. Ko Sahih Bukhari Muslim mane nen jopuonje mag man ipuonjo gi jaote mar Ruoth Nyasaye kama Yesu ne disciples ne. Koro Bukhari magi jolup mar Muhammad, mane Muhammad ni puonjo gi, magi jopuonje mar Muhammad. Bukhari Sahih Bukhari Muslim namba 3531. Hiyo ni namba ya hadithi na ni kitabu iyude kitabu miluongo nano al-Bukhari Muslim. Iwinjo weche mawacho kaegi magi weche mar jaote Ruoth Nyasaye, magi ok weche mag Nyasaye, magi jaote Ruoth Nyasaye wacho kamano, puonjo ji kaka